Nyumo nyakwari, wuon nyako poko wuone nor, chako na nyumo ko dhako moro. Wuon to onge dhako. Haze duong ni benge masi. Mageran mo. Katek to en lweny. Katek to en lweny Japolo kawuono. Yasachiel kawuono katek to lweny. Katek to lweny Japolo kawuono. Hey Manukola, I was in Malawi. Then the president of Namibia called me. Said me, I need you urgent. Then they okone da odala kai. Wadagi kwa rujeri. Baba pesa nini nile buta all the time. Yo bisani chodo. In koro in. Wala no nego ne. Angale poto wengi. We enjoy life. Life the current here. Only the man made her life. Kula kama nagela. Para kwa sani kwa beni ada ngunda gela. Ataka no toka. Mano manakato. No okodonji. Mano to oktimero. Tintin. Mabuti mibali. Mabuti mibali mibiro kosa. Yani gimana keto mama doka ikeni yalo madoka sumu. Baba dona yuda pikanya si mamodo. Tintin. Na si kwini we yuda gimoro ti mado. Yudo madoka. Dona yuda mana pikanya mayamu. Yudo kaliko ni yokura igo na kora. Mase kwa lujimadhi mna milioni na ngwe. Ini bili buwaga kakuru jo modo mateni modo miya yombi kura weyo. Anga moni biluga ibiyu seka tola lek makuru jogo se dokot. Se jogo na digo kura mabeng ana dido mna kura ana se dekat. Ana se mna kado. Neti memitimo na. Kumi nende no ke kado. Dunga leko ni jogo don go kura to kado ma milioni na ngwe no se donjo. Okay gin kata milioni achiko. Tintin. Tunka. Angi wach. Wachana. We chunka kichuno. Nyathima thin ma nyathina ichunka ga wuonu ku bet di chunka ne kichunga. No puonji di chung school nango. Nangi ga tin show kende. Ko mama wo. Adira baba mama watukuru. Bora kipenja kosa adira no weketo. Apenji ni mama onge podi. An kitabu kod mumu. Jo siasa koro ilu anu juka nitirie ko mar chunga ni okanyal chungu nikech mama on. Binja. Nego dog mama. Kawacho weche minyalo kamano kama juba. Jaduong kama kago mama udonge manu iba gowi. Kanyo kombe tikete gi. Moro no kella kan. Konyo nyithijo kritos tek. Akonyo nyathine mapuonja kawuono. Asepuonje wer nyopuonje nyaka gi kanisa. En mamako pesa. Onge kumi kanisa dak. Koore kamoro to koduogo. Ya. Dona lije sadia. Aunde kadi kuma dhiye. Japolo. Janabi saya. Yes. Nango jago bur. Ber. To mapoki doko ne. Ini mune bene penya ngai timo ka bwana. Ngaone gipenjo. Itimo ngoka. Ngaone go penjo wad gipenjo. Ani mune bene penya ngai timo ka bwana. Ije go bule kanisa tije na go bul. Tiji go bul. Bwana church no rumo chon Japolo. To church go rumo chon ino ne go beni sebiot. Ana anyaka bela luoro mar kanisa ngene chiel mar kanisa oger maber. Mabati dhi maber anyuka gipo. Inyaki bi penja. Ama Japolo ko sin gi dibi moroka. Isaya. Ko sin gi dibi moroka Japolo. Ama podi timo ka. Kidwa nona gima timo. Tibiro weyo. Kanisa ne dimi weyo mondi bigo bulka. Ikanu ange jogo bul. Ukadwa chae gigo. Bandu penjo man. Ni penja na ngati. Kiseti gogo bul ye kan di kumi de.
Ni anga polisi ngoto. Na jago bula. Ingi dibi moro ka Dibi mane. Kanisa maru kusumari. Anga polisi metoke church ka. Kanisa maru kusumari. De kume de. Waluore kanisa to koko mar kanisa. Kendo wachini na de wacho Sunday. De wacho nenga. Wane joma receive we. Wane joma ka weche midwa wacho go dhiyo, dhi wach negi. Dhi wachi kwenda huko. Ano kudabed gi thuolo mar wuotho kani nyaka jago bul manyore kokel manyien. Ochako rundore koda ne nango matimo ka. En jaka gik matimo. Ido donje weche kanisa ni kuma sadaka dhiye. Ingi kune. Matino. Jago bul ni ngene se como ko se boko no ore. Palo sai. Fin yede. Baba. Ntiere gimoro kaka madwa penjo. Ntiere wach moro modonjo kaka ni dwa pogo ji Yudhe. Ngawacho ni. Ngamocho ni. Oboke ni gi temo ya ngisa. Nga. Oboke. Ndio kawacho weche moko romo kodi. Itento hiki pachi ni malo. Ang'o mitemo wacho no? Tena na winjo ni ati ng'eny idwa pogo. Owetena madongo kalo. Ute. To kwani en to kinyal poga? Dong kaka nyathi dalani. Kosa ok ber kipoga ot. Iwacho ni? To kata bende dong adwaro ot. Idwa timo ang'o tije? Idwa timo ang'o? Kwani ot jitimo ga ang'o no? Politin, ini biuda ke oda kanyo. Iwinja? Nyaka chieng karang'o? Ngamo koneria ko mani bi dwaro ot ko weche dwaro ot. Ngamo mokogo gamu wacho ni no uriamboni. Owuondi. Owuondi ni owuondi. Boko guoga. Wach na ngamo wacho ni. Tete miriambo michoko gi ngamo wacho ni. Osiro dongo be no wacho ni. Japolo mo wacho ni. Oboke? No nisani ya. Ipogo wetewa ot. Kata anto kata otadi. Ariyo. Apenjo oboke ni ngama nado da kanyi. Koso jirani makani mititi fanyi nyingi no oboke. Akanya ngisi nyingene ne wachani ni dinjawe. Yo wachni ngato yo adwa pogo te idwa nango. To kwani en kaka ani okinyal miya kata ota chiel ya baba. Hasuru hang nange. Nyathina koro ibedo remba onge gima nyalo timo. Hang na miya ota chiel inbe. Iwinja? Ai sulina di mami sina chuni godo baba. Ne, ka ukombe ni dhio du. Ketho na sama na ywe musa ywe paro gik maparo. Sini kaka donjo na. Ko bodonjo wane. Koda ndio kigoto. To nyathino ngamo kodire ko mar nyado pogo ute. Japolo madebo ko na wacho nyathini. Oh, gifunyo na sirani onge. Asari ka onge, koro gibukore ni gidwaro nango. Ni mondo afwenyo wacho ni. Tino kapana nindo samana nindo maber, mawiju gik mabeyo. Awiju gik mabeyo de kumera million donjo. Kura donjo ma million ang'wen midhi donjo. Aikra na dhi na town. Dia mangi manyalo timo. Gari jakiani bende nyago gisaiko. Okay. Yeah. 1 + 1 and 2. Okay. Waikra di town. Oh, mingane. Ikawe si tuli ni kura tieko. Kawe si tuli no kia honi no. Hey. Head boy. Hey, Japolo. Mr. Deacon. Head boy, look at your head. How are you? My head is so big. Ituma now. Ayudo Bishop Ochokogi onge. Huh? Bishop Ochokogi. Bishop Ochoka. Kami kete gigo Bishop oknega. Ile kake Bishop. Uketo gino kamuchalo nada. Tudonga yudo ko wheel box. Dongini ane pango ya yudo ka wheel box onge.
Boy. Boy don't know konyo ko di kanisa ka gosunti pachimon. Ena dear. Bishop kongi kame ngawe lo box. Kangisi negine ti jukuma na mati. Okay kaote. Ijukuma na matinti kiloto. Abi loso. Donga dona tuangi kam. Tukuri pesa mo gol ka wonenge. Nika wone mesemi waja no gol sadaka bise. Kia dongo gola lo fare. Of course. To ma joge ogolo. Kuro ka uri ndi juk mati ka box ni. Me ko sebe do gi kwandi mono. Sebe do gi kwandi mono. Japolo to kibeda beda gi kwe akoni gi madhi mbele. Kwe man go to kwe no ko do meno bed maliet. Gita sit kwe morom. Tudongine mi aloga ni jube gi kwe kanisa. To kwe donge mayal to ka kwe otamore. Ka yin nyathi manya keto ka kendo kaka jalweta. Kuso gik mamiga, sit mangiew ni ka diga no. Lollipop bakele pile diga no. Ni winji, inen adhia kanisa. Ayudo ka box mana keto gi oloki. Mando ngolo. Samoro dongen bishop. Bishop bedonje ga gigo yawo. Koso nyathi mokal koso jagi nani. Ingene tie tuda gwenya. Nyaka nye gola department mar mulo sadaka uda gwenya. Tuin mana kiti kaka jawanga, jalweta kanyo. Bishop ok nyalo ko pesa go. Ya bishop nyalo donge ni bishop ema pe chungene gi kanisa. Edward. Ingene ede ketho gini. Wewe mudo kabisa kali. Tena uno wengine kanene kanisa kawana. Na kangane gini. Kini sababu gimonde kanisa chon. Ok ni chieng ma jasesa ni kanisa to gibiro. Chieng ma onge jasesa to gibi. Iwi. Edward. Boxi ok debit mo lokore. Dingi kumikoe pesa. Ki kwalo pesa. Ki chako to okora moro. Di keki mana uri. Kaka matino ke ndiko wachuno kikaote. Kaka mapinti kelo. Ina pima timore na. Bishop ema losrega yiki kanisa. Dongene no ko chielo no nyaka. Kuro moods ka useketo program ba useketo ka won nyaka yin. Aso engi dawo na kai. Ko kinya loso gigo ne. Ne. Unupa na kieka kuchimo kwa kabisa kai. Iyo rakadia on pesa. To ine mede chama. Ana ko de kai winjo gi adio. Kame dio. Mheshimiwa. Ya telo. Jaduong. Ungere na biuka. Ungere na biuka. Lo na ton. Buda, pudi. Pudi. Anti. Yengni. Uwinjo kaka bachana huko. In kende. Magati. Ma wewe magiti wa haya. Kuto samoro be ki haya kama. Inyalo enda pinyewe. Tumo jamana. Toloka ingo. Kachiel ni kudo secho. Jatelo pinyweri. Ya? Pinyweri. Ai. Ma wajbuye ko somo na. Umbi osewinji. Umbi osewinji. Gina kawang. Gweng moro. Nyingi moro gwenge. Ai. Waket ni gigi piny mo. Ma to wawe ma ogetabu. To koro dong isewinjo. Nango. Isewinjo nyandwat kocha milambo. Kocha nyaka yudho nam. Nyingi. Ale miwera. Nyingi miwero. Ilimanya wariti uruora. Oh. Jaduong. Biru moleo. Kasi choponi. Laka kedonjo ni. Complain mane muwinjo ka yiwacho. Peny kuodhi. Peny wacho ni yonge tiduogo. Ka iduogo teko mang'eny bo wacho niya. Ni alengsi masani. Baba ine medhi. Mara. Ine medhi. Mama mene oyie. Jodongo oyie. Vijana oyie. Research mano tim machiegni menyalo. Ai. Gridi ni malo. Adir. To gima onego kuri chak nyiso jopiny gima longo. Onego beni chako wuoye makendo kaka yiengo piny. Kaka puri se lo. Mayenga telo yengo piny. Mano bubu punya kimielo. Gigo te wadwani mondo kaka se donjo. Bas gimoro achiel machanda. Niti kaka itongo jopiny gi wach sami donjo stage makoyudo wuog jopiny. Mane mapod baga. Bas.
bas ang'eni jaduong' adwa nyisi kamae sama idonjo kiwuok jopiny mabeyo sama oseluong mosedonjo mag riedo oganda ubet oganda wala luongo ni oganda makwar dhano oganda makwar ji mang'eny idonjo ni imuso ji te wamama mus mene mondo mene be kura wamama oi okuwacho tawacho ai wadhi wamama oi vijana oi watoto oi kora wach mane Ariyo go Gony wagi watoto wa do ng'eny thini vijana to kan jaduong' warembo beno nitie kan warembo nitie warembo mage nang'o injiniche funde ite dhano chuo tigoni ra buwinjo kaka piny ye kdiengni to waizi ng'o mano onge ba mano jokuoge lokore alwene kama wantie makidhi kama intie sani iloko chunje okono wajani jokuoge be nya gin gi mago be go kora jokuoge ng'o joka do ng'eni piem gi telo adwane kidhi kacha jokuoge mantie imiyogi hope jokuoge te mantie abro miyo tich weche mag kuo wabro weyo ng'ado tieko jo man gi mon liete maonge chuogi modak marach abro miyo geno ka wuothe ute gi mane kaka gira mo miduogo wuok jo Kenya na je wate mapok dhi loka kumiaye passport nitie ubro dhi na je wate maonge ute gorofa udi nitie abro gero kendo ne ng'ato na je wate Mario kech biro chiemo gi nyinga ng'ama puonjore be pitipiti iwacho ni adhi golie gino adwa manyo ni mana stadium en ng'wech mineno ma pitipiti adhi loso stadium kacha cha masadi antie mago dhiambo gi mago kinyi gi motieno magi dhi tieko gi stadium midwa ijiwo jowa ni jowa manyon charan matwang'o kaki gibiro twang'o ne officers kaki manyien maber ne jowa maonge chenro maber makare bolo chenro makare bodok maber jatelo piny wendi ne jowa maonge ndara maonge madhi kamora mora bolo ndara ibro dak maber mago weche mijiwo ne jowa tanyisi ni moshanyisi kamano jo Kenya mage makisungulu manifesto mago nyaka dhi kike kacha ndiko cha manya kajiu mago moro benyo wachna ni nam mineno kaka koro marwani adhi golo pige te tago e plaster maber ago ga plaster gimang'eyo antie kuonde migoyo gimang'eyo gimang'eyo mheshimiwa nyiso jopiny niya nam to goda nyis jogo niya abro yawo branches mag nam bro kere madonje gwenge madhi mier puothe malot chiek nyanya chiek mchele chiek nam tok ringi nam lode gi bende nya konyore ibiro yawo branches mag nam mondo donje mier mondo piny ochiegi jomalo no wuowi maber akeni chieng'o ni dhi lamo kuro nadhi e kanisa sadaka mo mathin mar jo kanisa mar kompani moro machalo gorofa ni ichung'e ng'ata chieng mar altar ai to ng'ano jadeko kama bede gi joka kada madre ya mada ganga madre welugu oye ng'anga ineno ng'anga mheshimiwa adwa ni mondo kori konywa ka ng'anga moko ng'enya damba ka ng'anga inyalo loso kuon geni winy utende mana robi ka adwa ni konywa mondo wanyalo wabesgi bunde mag kuoyo odita tele wawuoge mheshimiwa adwa ni konywa ng'anga wakata ng'anga dhi at waste onge joma kawogi ng'anga ibis dhogi boyo kama gedo moko ma dhogi gini mago gero kogo kinyi koro ikonywa mondo ikonywa gi koko mang'eny mondo wabed gi kwe to bing'e noise odwa ni mondo ikonywa jakawa ing'e shortcut mar engineer kaka nowacho ni wach fuel odhi tieko onge mo mibiro chak idhi go e petrol station mora mo walo sama out ka fuel ong'eyo kaka kao salad maber kimbo injini ong'eyo maloso loka kucha ka kimbo to nitie kako kiko gine to kiko nyanya kanyo to gari 2 days kutoka mara moja gari ndani mheshimiwa ani wiyo kumire gi weche ng'anga go koko dala ka adwa ni mondo industry mar ng'anga go adwa ni mondo ogene jiu na mondo ng'anga magoko unegi kwe ng'anga gite wamaki wuora mondo watergi Nairobi kumukwe odhi olosi kucho mondo gibede
joma la loka kumiyai piny miyai Jatelo. Watch maber. Dok di nono. Ali chungina ikona. Ba gine. Angetimo gi nyithindo. Japolo. En wach ma. To nyithindo gikia. Jatelo inwa wuoyo kodi. Ini ma wuoyo kodi. Ma baba wa. Baba binge nyithindo. Ma siasa okanisa. Magi joma siasa te gipongo gi miriambo gi pile. Jatelo mano miriambo. Mago miriambo. Kore ngago nyisa. Gima nyithindo maricho gikora nyithindo mago nyithindo ko yugi. Kin siasa te gigolo way down. Odwaro da kusuma. Mos. Wawinj wachni Jatelo gima kora chamo golo. Ya kik ng'e wuora. Baba, kik tem, kik ris. Idwa miyo gi gimoro. Don't. Gimoro kare unyithindo mama kora. Kare kama ya wuor jokang'ane. Ma ka kusatelo oken kama. Meso ingeni ngawa luore gweno. Ili keto kuchi. Wuora ni Japolo. Ili keto kura. Da unyocha romo kodu kang'ane ma campaign ma keto kura. Kuchuche do na romo kawoni. Ngane komoni uyanyo baba. Donu yanyo baba. Donu yanyo baba ko juke ko je. Kawoni ko lokri kodwa. Monge pesa. Bana wadhi. Donu yanyo baba. Kasa guru biro ko dwaro pesa. Bana wadhi. Udwaro pesa ma. Japolo timo. Emomiyo kanisa ni ochung. Idwani mondo gerni kanisa. Wewe ni masadaka. Gari kanisa mondo. Sasa chego ropa gi pesa go. Wewe muondo ji. Kare maricho. Waricho na Direm. Adilona. Temchungwe sere. Don't want them one day ko ji. Mago gik mategi wuondo ji. Gisiko mani direm. Wewe bani ji wach. Give me a manifesto moja. Take a look. Udwa kwalo baba wa. Rem kanisa gi wudi no. Onge jokuoge onge pesa mimi. Wudi okawa. Onge. Nigi wachona ni ya. Japolo weri kod gigi. Nyithindo go bukore wachona. Na lost industry mar ng'ang'a. Nikoro ng'ang'a ni moko tedo dhi soup Nairobi, moko duogo winje. Ng'ang'a ni makiamo. Ng'ang'a mar sirkal gidi ka sirkal. Naloso bonde mar tomano maki. Naloso bonde mar. Samine go ng'ang'a ngene ke jo wildlife magidi twei. Mane gine miya pesa. Pesa nuki abira binango. Aminango. Jogo wuondi tan makonyi. Campaign nyithindo go ne nyalo konya. Mani segolo fuku ni gimise gol. Ndiko wacho ni gimise gol okonego bene dog. Ndiko to wacho lakini mato wawo dogi. Ma wawo dogo ywe kuno komoni. Ing'e dikori timo gik ma wacho dikori kojo. Donde di me seno bes. Dondo kwal. Kimi wuodi cham. Jibro ng'e ni an kai da biro jibro dwaro pesa sani pod aonge pesa maber. Kawoni aya gari. Ok aya gari. Ma manja ni gine ne manjia gi garage. Yo giloso we mulo gari bro lilo gari. Ai asudi gi koni. Duogi mbele koni. Gaj kai. Ai duogi mbele koni bro lilo gari. Koro siasa tiyo mi aya gari to kana ndigi yonge go. Baba usanduru. Ochuno nyakichungu. Ochuno ne nyakichungu. Jibro winju gi miwacho. Ato abiya pesa mondale. Nyithindo go sitero nyinga malo sani malo mawinjore nyaka. Domanga malo. Emi kore aya gari. Hey. Nyithindo go sitero nyinga malo nyinga ni malo. Ng'eyo kana ndege riambi chimoni weni wuodi. Wadhi dala ai weche mang'eny. Adhi kodi dala to kidwa miya pesa. Adhi mi pesa dala. Ani dwa gonya tich. Igonyo Yudhe. Ajuki kidwa gonyo Yudhe. An ok idwa gonya. An ajuki gonyo Yudhe ok idwa gonya. Kwana an obi koda. Kora an aja siasa. Wajo kanisa mala maneji baba miya gimo monda keti. Gima miza nyonge. Wadhi de wao wadhi gine ni wangiza toti. Tera modo ma wadhi mateka kigo to. Ko anga biko di mose anangi kumani hai. Kina gini malo. So kinya de. O kanya kulo mera. Ko kinya kulo rito we. Makina dino ngenge ni mala kadi. Gonya. Japolo makina ngenge. Miya pesa monda go yauni. Dole kinye yori. Jaduong mangodi makara kubidwa chunge bakya. Nyaka riyoruok ing'e yori mondo igol pesa ni wuodi ochani ni dwa chung'. Engodi joma wuondi karo nego bende wawuondi. Okay. Jaduong aja.